michiwo no osekadho kendo mang'eny. Adwa nyisi ni Nairobi ka kende king'iyo anecdotal data kata from Undugu as an organization namba no osekadho chon. Nyithindo gi medore piny maruu. Kawuono kikwano nyithindo 30 kidok e base no kiny ibro yudo ka gitimore nade gimedore. Koro namba no ang'eyo ni oselokore gi higa kaka dhi. To gimomiyo nyithindo gi duogo e street kata giringe street en gimoro achiel. Nitie gik moko mang'eny ma contribute kaka poverty, kaka unemployment. But yena wach magidho ngere. The breakup of family system. Mano is gima duong' mose contribute to nyithindo dok e street, to nyithindo medruok e street, to nyithindo ng'eyo ni street ni kuma wanya timore nade wanyadake nikech mier osetimore nade osebedo matek ne nyithindo gitimore nade dakie. To kata nyathi miwuotho godo mikonyo mi cancel mochopo kuma nyisi ni agombo dok dala kopo ni kumi duoke cha gima nogole okitatua an gadieri ni bang' kata juma kata dwe ibro dogo yudo nyathino kanye. E gimo miyo na wacho ni ya karundugu okwatatu achiel. Watatu gima maaka ang'o momiyo nyathini no the street neglect maybe achiwo mfano nen neglect mar janyuol or abuse or janyuol otho kwa mfano to nyathini odong' kich onge ng'ama timore nade kati wuoth gi nyathini wuoth marom nade kiduoke kuma janyuol manothoe onge ni dong' iduoko nyathini e sandruok. Koro nyaka imany ni ang'o mwanyalo konye godo zaidi mar duoke dala nikech dala tema ji te gombo doke. To Undugu osedhi a step ahead in a way that koro watiyo kata gi the approach of kinship ties. Koro wanyawuoyo kata nyaminu maduong', neru, wayau, dau, ng'ama nyayie dak kodi. Manya keto ni kuma kidake to in gi kwe. Manya keto ni kuma kidake to in gi siso gi ilo mar dak, mar dhi school kane in nyathi school, mar manyo tich kane in kijana. Mamiyo ngimani dok kare kendo anyuola kumidake bende ni kaka achiel kuomgi. To mano osebedo ka konyo ahinya tich matimo. To kinde ma utimo tich ni ng'isa ni wadong' mana gi dak matin kende wang'eni gotieno kama wantiere kod thuolo matin mar twaka. Kata kamano e kinde ma utimo kamae mano mar mondo mi seche moko utem reso nyithindo makamagi. Wanyalo wacho ni gin achiedh nade kaka mage kata challenges kaka mage ma uthoro romo godo. To bende chopo kang' ma seche moko kuse reso nyathi nikech iwacho ni en rescue rehabilitate kaito reintegrate. Kuse duoke familia to kendo chako liwore ochako duogo mano timo nang'o. Shida maduong' mwabedo godo en acceptability. Mawa wach gi dho Kisungu. Community acceptability of reformed children and youths. Kani neno ka nyathini en nyathi majendeke e wang'i. Wuoth ma nyathini osewuotho mondo yud kony okuneno. Oduogo e gweng'. Kuma wacho ni maja kuo, maja njore. Koduogo kata lokruok nitie pod okorwake. Nyathini duogo ir jok mano ningo timre nade. Orwake to kotimore nade. Okorwake. Koro sani nitie gik moamedo kaka wan Undugu. Awareness creation. Mondo ji ong'e ni ng'ato nyabe